Jagoro mo joang machiegni mantiere kae nono ma gazet ma kauno warang ni gik mage mantiere kar kae wacho ni kauno githoth ahinya to wada teri mana ngwech ibede kod ng'eyo ni gazet mara The Standard wach maduong' en mane kauno akoni e pogruok kind okwach kich kod ofwamb kich wan gi DCI wan gi NIS tich mane ma Nurdin Haji oyudo kakoro we bedo DPP mano e tich mar ofwamb kich jatelo mar ofwamb kich wantiere kodi kachiel ibede kod ng'eyo e kinde makoro warango gazet mar Daily Nation kod ma bende mar The Standard okinyi ma kawuono an kodi kae kenda ada time kendo gazet wakoni akona mage mantie kama mipek okinyi ma kawuono mana ka wadhi kode nyime kar kae gazet ma kawuono gazet mara mano mara The Standard ma wada chako godo okinyi ma kawuono inene kar kae iwacho ni ka koro wantiere kod gazet ma The Standard twak mokwongo ma bende wach momipek weche momipek gin ariyo ka koro sani nitiere Spy Master inene kacha kaka Nurdin Haji niseng'eyo machalo nade Nurdin Haji wang'eye kaka ogai mar jomin buche kata DPP tije maduong' en mane yudo ni adier nitie bura moromo kose chopo kacha ichwali e doho mondo iduoga ne penjo mantiere kar kacha odiochieng' manyoro koro jatend piny Kenya William Ruto ne oyiere kaka ogai mara ofwamb kich odhi kawo kar ng'a okawo kar makoro wuok e apisi mano Meja Jener mano miluongo kata ni Philip Kameru en achiel kuom jogo ma bende osetiyo e sirkal no bende kuom thuolo moro malach ahinya ka nitiere e lemono mano mar jatelo ka ofwamb kich mano mapacho kae sigana no mipeke ite mar ang'wen kata kamano bende ang' warange e ite mamalo kae kineno weche ma bende miyo pek kar kae gazet mar The Standard kanye mantiere sigana gi winjo kanyo ni nek Mashaka Ola sani koro dhi e yo machalo nade nitiere oganda mosebedo nyakora Mugejong ka kunyo buche kata ka kunyo gigi iwacho ni gikunyo ringre ka gigolo gi e liete ma opogore nitie sigana ka ite mar 8 kod ite mar 9 gikono wa sigandgi niere kaka gigi duto bende osebedo kacha katimore nyaka sani gisebedo kanyo ka giluwo chenro mage maponono ntiere kar kacha ka koro sani giwacho ni ichulo ng'at achiel siling 1,000 odiochieng' mana kuom timo tich machalo kamano ka giwacho ni moko nitiere e liete moko mathany michaka kunyo kama tiro mana gi ringre giwacho ni mano kumoro mantiere kanyo golo keto chuny gi bedo mapek ahinya kinde ma gitimo tich ma kama giyudo olo mar chuny olo mar paro iwacho kacha ni gintiere shallow cult graves kachiel kod mago bende ma iwacho ni tijni bende koro drain gi kata miyo gibedo kod olo no magiwacho ni physically emotionally kod spiritually gik mage mapono ntiere kar kanyo magiromo godo ang'wanegi ane kar kae warang'ane malo kani weche mage manitiere koro ka waneno gi nitie weche gi mag tax jatend Azimio la Umoja odiochieng' manyoro wacho ni odhi loso kod jopiny mondo ne ane adieri jopiny okwedo wacho ni paro mar Kenya Kwanza tiyo kod kata keto paro mar loko paro mar chik ma higani miluongo kanyo ni Finance Bill 2023 odhi bedo yo machalo nade en kanyo gi paro mar neno ne adieri mano bende ochopo kumoro makare iwacho ni koro kar kae thor wach machielo nitiere kar ka ma en special report ni en mar KEMSA iwinjo malo kanyo ndik ni kacha ni the KEMSA mess ang'o motimore KEMSA kacha iwacho ni ka koro gitimo anatomy of rot osechake kama chalo nade nitie weche go mago maga warning shot nochiw kata siem kachiel kuma ni machielo mopogore oganda nochako bedo penjo chako mana nyuolore ni en ang'o manotimore kar kacha ka koro nitie jok moko bende mane otam maromo jotije 400 manotam chopo kanye chope tich mani iluongo kanye wasted man hours jogi nene kanye ne gin dala ne gichamo omenda maromo nade bende nitiere kar ka gazet mar Daily Nation ndiko kanyo ni jogi oganda matiyo kanyo bende noyudo omenda moko mathoth ahinya ka gintiere dala madhi milionde en ang'o manotimore kar kacha en ang'o manokelo kuo mar omenda machalo kama en tenda ni mane kelo siling bilion 3.7 tenda makama nyakora Mugejwang iwacho ni nochiwe kanyo bende momiyo koro jogo makoro ne gin jodito e sekta no mathieth ahinya keyo yedhe
kachiel koda gigi mag thieth kuonde mopogore opogore. Mano kotele kanyo kod PS, mano mochung' ne public health, mano daktari Josephine Mburu, koro bende noriembe tich. Ka oriembe tich, lokruoge bende koro neno. Lokruoge moneno bende waneno kar ka, mano nitiere wiye kae bende ite mar 4. Ruto shakes up PSS. Wacho ni names replacement bende koro nitiere kanyo mara Mburu ma bende noriembe tich. Mano bende oketo kanyo kaka wadanene koro mana ka wadonjo e iye ka. To wach maduong' meneno kar ka nitiere suna gi net. Mano tiende nang'o? Weche mag suna kata weche mag malaria bende manomiyo tenda ma kama ochiw. To ka ochiwe, iwacho ni ero koro bengino ma piny mangima bende biro kata kod paro ma opogore opogore. Wadani koro bende akoni gik mantiere iye kae matin. Koni iye kacha ite mar 5, 21, ka wadhi mana nyime bende ang' wakoni akona kanyo e iye ka. Iwacho ni ite mar 2. Ite mar 2 kanyo bende nitiere gik moko makoro nitiere oboke mowuok Nairobi, nitiere Azimio says no to finance bill. Mano bende nitiere kar ka. Sugar prices, nyakora moge jwang sukari nengo ne oidho. Malo ka isome kanyo paro mar Azimio ka gikwedo weche mag usuru, sukari bende oidho. Nyoro akiani kama nitiere chalo nade, iwacho ni sukari, weche mag mandas kiri nyiewo gik mopogore opogore bende yabedo kata ni nitiere kama chalo nade. Jok mohero mandas bende kodhi kacha pono ka mogo bende omedore koso oyo. Okinyi ma kawuono iwinjo kanyo ni ka bende koro nitiere sukari ma bende koro omedore e gwenge mopogore opogore madhi kata nyadiriyo. Jok mane nyiewo sukari 180, nyoro winjo ka giywak ni sukari odhi nyaka 220. Ponono kama nitie kanyo mar idhi nade, mano ka nitiere kar kacha. Tiwacho ni ahinya gine gwenge go mag Western kod Nyanza ma bende koro yudo ni kanyo iwacho ni jous sukari bende koro timo nade. Gimedo mana kano sukari e kindego bende. Aya, bengi mar Equity nitiere kar ka. Ne gigolo quarter 1 mar odiechieng' manyoro. Kane gigolo odiechieng' manyoro, tiende nang'o? Giwacho kanyo ni gin bende koro gichano donjo e wechego mag chiwo okumba ma opogore opogore kata mago mag insurance. Ineno kanyo mano James Mwangi daktari ma bende nitiere kar kanyo. Aya, nitiere jogo mano yudo hinyruok mopogore opogore ka gintiere Khartoum, mano kade gintiere pinyno ma Sudan. Mano Sudan Army kata jolweny no e piny ma Sudan bende koro iwacho ni ne ochiwo bom kama ochiw kata kobak kata komuoje kumora mora, okelo hinyruok mopogore opogore. Kae koro nitiere iluongo ni Sudanese Army kachiel koda ka Rapid Support Forces, mano mara nitiere eastern part mar Khartoum, ma bende kanyo lweny bende osebedo e kinde moro malach. Sigana no omiye peke ite mar 20 koda 6. Ng'e ane chal mar wach matimore e pinyno mar Khartoum, kachiel koda ka weche moko ma oko. Johera mag weche mag tuke ta mago mag basketball uwache nade. Maloka nitiere Lakers koro wacho kanyo ni LeBron James ema koro gin kata ma koro ting'e sulwe gi malo. Akiane ng'ato kaka Gregory inya wacho ng'e wach machalo kama. Wacho adhi winji. Iwacho ni koro ka gintiere kar ka. Iwacho ni kanyo koro ka mano ja higni 36 LeBron James ma bende koro nitiere kar kacha, kiwacho ni odhi e yo machalo nade. Nyaka sani gisewito tuke mage. Gisewito mana tugo achiel kanyo ka koro sani gintiere e season gi ka gintiere ka. Tuke duto monego bende gigoyo gin adi? Gin kanyo tuke mag basketball monego bende kanyo 27 mane kinde ma gintiere kar kanyo. Nyakora moge jwang kinde ma gintiere kar ka ibedo kod ng'eyo ni ite mar 37. Kik ibed ga maluor somo gazet kata tuke go matimore pinje maoko, nimar koro e kinde ma gintiere kar ka e gazet no kiyawe iye kanyo ibo yuro maber ni koro kar kae osebedo kacha jatugo masulwe ahinya ne club mare no mano mar basketball mong'ere kaka Lakers. To koro sani ema koro ting'o, iwacho no ting'o lek margi e kinde ma gintiere kar kae ka koro bende gidhi gichomo kama koro rakruok margi malich ochomo gi mbele kanyo. Mago duto mawuok no pinyno mar Amerika ka gintiere kacha California. Ang'irango gi nyakora moge jwang nitiere weche mag uso bende ing'e gik matimore kar kata. To nyaka sani mane chal mar wach. Oboke mowuok Nairobi wacho nade? Wacho ni letter from Nairobi, mano maluka, iwacho ni en ang'o manyabero ni timore e kind jogi Raila Odinga kachiel koda Ruto. Iwacho ni gin
ka gichwanyore kata ok gichwanyore to en winjruok moro machalo ka gima oganda mathoth onego bed ni kopo kendo nyalo gombo ni mondo mi gidage mano ka gintiere kar kacha. Iwacho ni bang' kanosenegi kacha ka gintiere e ot moro achiel ka gibedo ni ponono ni gisebedo e winjruok moro makare ponono ka gintiere kar kacha. Mano bende sigana mantie kar kae ondike e yo moro makare ahinya e gazet mar The Standard mana ka ng'ichake ma itieke. Ondike kata kod Vincent Orinda iwacho ni Echoes from the Past bende nitiere Ole Tipis ma bende nitiere kanyo mane orango chenro mopogore opogore ka nitiere kacha kod Daniel Torotich Arap Moi e gigo duto mane timore kanyakora Muge Jwang'. To sani kata kapok wadhi nyime nitiere wach manokelo ni odiochieng' manyoro ite mar adek. E ite mar adek kanyo ma nitiere wechego mag WhatsApp ne wakele mana yo mamalo malo odiochieng' manyoro sani koro nene go nyakora Muge Jwang' ma WhatsApp iwacho ni sani inyalo pando messages meki bende idwa pandogi. Iwacho ni samoro ichat ga gi jomoko bathe kacha, samoro iwacho gi kata kaloso gi Bob director mara to wan gi group moro kanyo ma joma dhi chamo diel weekend to kidani ng'ato bone diel no weekend kata kuchomo gwenge mopogore opogore kata Kajiado kata kuchomo Kiserian jogo mochomo bombe mopogore opogore bende WhatsApp no koro ka urange nitiere gima opogore opogore manya bedo ni donjo kacha. In gi WhatsApp mari idhi yudo thuolo mar loro chats moko kata jog ma iloso godo inyalo loro ne chats gigo kumoro makata ka ng'ato biro kacha enoneno simbi to wacho mana ni oyo ng'ani ok wuog e weche moko to mondo mi yawe idwaro fingerprint mari nonro mari mar lwedo bende nyaka kaw kata kosekaw en minyalo yawo godo message machalo kamano manyiso ni ng'ama chielo ok donj kacha mane kata som message ma kamano ka ok imiye thuolo mar timo kamano. En achiel kuom yorego miwacho ni kambi mar tudruok no mano mar Meta mano ma e wuon Facebook e wuon WhatsApp e wuon Instagram sani bende obiro kod paro machalo kamano mondo ne ane jok miluongo ni snooping individuals gine gidwaga mana neno gimichat gimiloso gimiwuoye skoro sani olornegi nyakora Muge Jwang' mane gima nitiere kar kae. Mano bende sigana mondi kar kanyo malo kanyo nitie sigana ni mar Wanjigi mar Wanjigi nyakora Muge Jwang' ka inyalo mana nene mano ka wantiere kar ka ang'eni wachore gi koni achore gi bathe kaka ma mondi nene go koro kaka ntie aya ka koro ber. Iwacho ni koro ka nitie jasiasa kod jaohala Jimmy Wanjigi ne nitiere kod law kendo osebedo kacha kod bura mopogore opogore matude kod iwacho ni wechegi mag mibadhi kata kawo lobe mopogore opogore to mano bura nyakora Muge Jwang' mosebedo kacha e thuolo moro malach are higa mar 2018 nitie gik mathoth mosebedo kacha katimore to odiochieng' manyoro koro nedo fungruok ma kamae obiro ne Jimmy Wanjigi jaode man luongo ni Irene Nsiza kachiel koda ka joma moko auchiel mano mane koro owe thuolo kaluwore kod wechego matudore koda yudo lo e yo moro ma ok ni kare kata lo moro ma bende wacho kanyo ni nengone romo kanyo omenda $56 million. Mano director mochung' ne wechegi mag mino buche mano DPP bende no wito oko gik makamagi wacho ni bura makama ko wacho kanyo nade onge kod neno moromo neno ero chako donjo kar kae mano kane gintiere Milimani court mantiere bor Nairobi ka wacho ni Bernard Ochoy ema nochiwo weche makamago kano chiwo kanyo ni Nurdin Haji mondo mi ochiwe paro mopogore opogore kantiere kanyo kachiel koda ka jogo mane tudo jogo mane nitiere e case makamano moting'o jo moko ma nitiere manya bedo ni gin jomoko ma joindi ma bende nitiere kar kanyo ineno John Nyanjao Njenga nitiere Norani Hussein nitiere Velji Dodhia nitiere Kaniz Norani kachiel koda Mohamed Hussein Norani nitiere Mohamed Usnali kama chielo bende Kairu Augustine Thuo mago bende jogo mantiere bura makamano nyaka sani koro bura no bedo kanyo ka onge ke wacho kanyo ni title deed mar lobno bende no chiw kacha higni mang'eny mokalo nyaka sani higni osekalo kanyo 30 gik mage mapono nitiere kar kanyo monego bed ni rango e yo moro makare ang' waranga ne kacha ing'eni ite mar ariyo ite mar adek WhatsApp ero nitiere wiye kanyo ang' waranga ne kama chielo bende ite mar ang'wen ite mar abich tich manyien ma Nurdin Haji bende koro yudo replacements moko bende nitiere kagi ka ma bende ang'eno omiye pek ahinya wechego mago maga
Daily Nation emochiwe weche gi e yo moro maler. Kata kamano mae sigana mano loso thuon wach e gazet odiochienga ma kawuono. E kinde mantiere kar kae, Ruto ero koro oyiero Haji kaka obed achiel kuom jotelo go mag ofwamb kich. Tiende nang'o? Odhi bedo kacha ka en ma iwinjo ni ong'weyo kendo gik ma fuong'ore ka gi kanya bedo ni ong'eyo maling' mantiere kar kacha. Mano en a yes. Mago jo ofwamb kich. Gin giranga kacha ni gik mage matimore ka bende gik moko dhi yo moro makare, nonro maka gi ka, koro nonro matut ma iye lach nitiere iye kar kacha. Iwacho ni nyaka kar kae, iwacho ni gik ma obedo mano e kind Nurdin Haji kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod winjruok mare kod sirkal mar Kenya Kwanza ochopo e kinde machalo nade. Iwacho ni kaka negitemo nyaka kelo kwe e kind William Ruto kod Uhuru Kenyatta, achiel kuom yorego mabende nene kaka jal machielo man gi lony mararia. Tiyo ka ofwamb kich ma okangone kinde mokalo bedo setiyo kar kacha kaka jalop jatend kata ogai ka ofwamb kich mano ka NIS mabende kete thuolo moro maber ahinya mar chopo kar kacha. Kinde moko bende nyaka Ramogi Jwang nitiere sombe lach ahinya mabende en achiel kuom gigo ma wachore kanyo ne omiyo yudo thuolo mar yudo tich machalo kamano. Atimo nonro machalo kamano entiere kod masters gi kachiel kod degree mage kowuoke pinjego ma oko mag jo asungu, ka bende en gi master machielo mar ariyo ka orango wechego mag timo nonro. Iwacho ni wechego bende mag bero chenro mopogore opogore, wechego mag timo nonro kachiel koda kamago mag mino buche. En bende en gi masters go e wechego mag chike ma bende kete okang' moro manyimenya mantiere kar kacha. E kinde mokalo nyaka Ramogi Jwang ne gitemo mar tiyo kanyachiel gi jal makoro en godo e picha kae, ma bende wawinjo ka jatend piny Kenya wacho noriembe tich kano okono ni mondo owuog e apisi kaluwore gi bedo machiegni kod wechego bende mag siasa. Mano George Kinoti kachiel koda ka Nurdin Haji ka gintiere kacha kanyachiel ne gitemo kedo mager ahinya mondo weche mag corruption kata mibadhi orum, kendo ne giduogo gibedo jogo mane onge kendo e winjruok e kinde mane koro gitieko tich, mano e kinde ma gintiere kar kae. Koro kar kanya Ramogi Jwang nitiere mago manya bedo kanyo ni nitiere jogo luongo ni ghost learners. Wan ga gi ghost workers, wan ga gi ghost, wan gi ghost. Goro ghost ni ema ji ong'eyo. Sani koro nitiere moro mobiro kani koro nitiere ghost learners. Un gi jok moko mane buk ne ondik gi nigi somo, to jogi ok som, sirkal ochoponu. Weche mag somo giwacho nade? Kar kae koro weche mag somo, sirkal koro chiwo siem ne jotend sikunde. Jotend sikunde isiemo ka mondo mi jogi magin ghost learners kik chopi e gini macho ka wacho ni ghost learners bende chope gini mondo ni capitation. Capitation ni nang'o? En omenda ma iketo e wi japuonjre ka japuonjre. Koro ka yudo japuonjre achiel e sikul achiel nigi jopuonjre 10, to jatend sikul oketo kacha ne gin 15. En gi jatend, en gi jopuonjre manyawawa kata ghost learners maromo 5. Japuonjre ka japuonjre kuom ranyisi ero kanyo koro ka wantiere sikul secondary madundo, mano junior secondary. Gino mantiere kar kacha ni japuonjre ka japuonjre capitation mantiere wi nyathi ka nyathi en siling 15,000. Mano jogo mantiere junior secondary school. Mano tiende ni japuonjre manyawawa achiel yudo siling 15,000. Ka en nyawawa nyiso ni oonge, en mana nominal, nyinge mane mana kacha. Iwacho ni mano tiende nang'o kendo? Japuonj maduong' mar sikul emong'e kama omenda no dhiye. Osiemgi. Circular ma kamano nochiw tarik 2 dwe ni mar 5. Kendo nochiwe kacha kod jagoro mongirore migawo mar somo, mano Belio Kipsang. Ma bende notere nyaka County Directors of Education mondo mi otieka ne jopuonjre manyawawa gi koromo tarik 26, mano chieng' tich 5 mabiro cha, kata chieng' tich 4, mondo mi orang adier ni gigi duto orumo kendo chopo yo makare. Aya, wang'ia ne piny kae to arang mar Azimio cha, mano koro waranga bathe ka mondi. Waranga piny ka mondi kata dhi ka Azimio. Piny kae nitiere wechego mag Ruto koro reshuffle PS. Wacho ni piny kanyo koro lokruoge mobiro ma opogore. Mano nitiere piny mogik, mano ka nitiere kar kae. Koro nitiere kar kae nyaka ng'amo kawo kar Mburu. Mano Josephine Mburu daktari, ma bende koro nitiere kar kanyo ka nitudo kod wechego mag mibadhi ka Kemsa, mano wach mantiere kar kanyo. Ka koro sani jatend piny Kenya mana kaka wasekoni, nitiere jogo ma bende koro chopo kar kacha ka koro lokruoge gi bende koro chopo.
oganda bende koro nyaka tim ang'o, nyaka yude lokruok e gigo mopogore opogore. Jatend piny Kenya oyiero jal miluongo kanyo ni Faith Njeri Harrison, mano bende madhi bedo kar kacha PS ma ochung'ne wechego mag performance management, mano e apisno mara Prime Cabinet Secretary. Nitiere lokruoge mobiro mopogore opogore. Mokwongo cha nena macha mar Mburu, ng'ama okawo kar Mburu mano jal makoro ochung'ne correctional services, mano Mary Mudhoni, ma bende koro okawo kar Daktari Josephine Mburu, mano ka enene kar kanyo, kaachiel koda ka Harry Kimtai mane en PS mar livestock, kaachiel koda ka mago mag jamni. Koro nitiere kaw kare ineno kanyo gigo mopogore opogore. Mar engineer Tum mar medical services bende koro ochopo kar kacha. Harry Kimtai ma koro kaw kare ka koro Tum dhie mano mag tuke. To kodhie mag tuke nyiso ni Jonathan Mweke bende koro ogole tuke kendo kele wechego mag jamni kaachiel koda ka pith mag jamni. Mano ka gintiere migaono mano mara pur, mano ma Ephantus Kimani bende koro ne ntiere forestry kar kacha, kendo koro odhi nyaka mano mara irrigation. Gik mage matimore wantiere kar ka. State Departments gito thoth ang' warangi mana mos mana kako medo mana dhi kodgi. Sa to medo mana sudo nyakora muge juang ka sani oseromo sa achiel mar okinyi. Omiyo maber ni wendo ang' donjo kae samora mora to kang' ochopo mabende osedonjo kar ka osekoni mago motimore gazet mar The Standard, warang'ane matimore gazet mar Daily Nation mana e ite mokwongo kar kanyo mondo ine suchgi ni gin to gin jok mage, to KEMSA ni gik mage maponono ne otimore manyalo bedo kata ni buogo oganda. Wadhi e gazet mar Daily Nation, mano ka warangi kar kacha ite mokwongo iwacho kacha ni new faces mago mantiere health ministry kacha, kaachiel koda ka migepe ma opogore opogore, kaachiel koda ka KEMSA omenda maromo nade mane olal. Ang'e ni weche gi giket kendo gichal mane madani wachak godo kiny makawuono kinene kar kae. Mae Esther Ngero mochung'ne performance management, kaachiel koda ka wechego mag loko timbe ka gintiere kar kacha migaono mano mar arita. Peter Tum mabende ne ntiere e wechego mag thieth bende koro gol kanyo nyaka e wechego mag tuke. Kinene kar kanyo dhi kata ka jagoro mongirore e migao mar tuke, jagoro mongirore Jonathan Mweke bende koro wuok kanyo kitere nyaka mago mag jamni kod mago mag pith mantiere migaono mar pur, mano ntiere kar kanyo. Ephantus Kimani bende koro gole forestry nyaka mano mar keyo pi e puothe, mano bende omiyo pe kar kanyo warange yo makare. Harry Kimtai bende makoro kawo kara Peter Tum ka entiere kacha owuok e livestock kodhi kacha nyaka medical services. Gitonga Mugambi owuok irrigation odhi e forestry, mano tiende ni okawo kar Ephantus Kimani. Lokruok makamagi jogi kolalo tije en mana loko apis kaluwore kod lony mari ponono. Mary Mudhoni koro owuok kanyo correctional services to odhi nyaka public health. To kodhi e public health mano tiende odhi kawo kar ng'a? Odhi kawo kar Daktari Josephine Mburu, mano riemb ka itudo kod chilo mar mibadhi mane make kacha e bad migao mochung'ne keyo yedhe gik mamoko mag thieth, mano ka KEMSA. Faith Njeri nitiere kar kanyo nominated PS ka koro nitiere kacha odhi kawo kar madama koro odhi kacha correction services, mano mane nitiere kacha e performance management mae makoro yudo mano Esther Ngero. Malo kanyo mantiere wechego mopogore opogore mano mipeke ite mar 11 ang' isom mondo ibed kod ng'eyo. KEMSA omenda maromo milion 870 ne ochul kanyo in a rush, kwacho no chule piyo piyo ne oganda mopogore opogore. Jomage mane ochul pesa gi nyakwara muge juang warangi ane kar kae. Nitiere James Juguna Kuria wacho ni macha nitiere La Miguela Holdings Limited mano ka wantiere kar kanyo wacho ni kama nitiere kanyo mane gigo en oyudo kacha omenda maromo milion 90 ka James Kipketer Chelule bende nitiere kanyo milion 498.7 kaachiel koda ka Mishra Palavi wacho ni Medilife Biologicals Limited en co-owner kendo noyude kanyo omenda nochule omenda kanyo maromo milion 110 kaachiel koda ka Irene Chemutai Rope mano ntiere kanyo mano Pasaiba wacho ni Tourmaline en co-owner
mano mantiere kar kacha. Wacho ni farm mare kata kambi mare ne ochulo omenda kacha maromo $4.5 million mano higa mokalo Oktoba, mano higa 2022. Chudo duto time higano yura na soma ne gigo mantiere kar kacha. Weche mag somo bende nitiere kar kae. Iwacho ni nitiere $22 mano e gazet mogik tok gazet mano ka wantiere kar kanyo. Iwacho kanyo ni 22 billion budget shortfall. Ero koro keto kacha free education plan in doubt. Mai twak montiere godo duchieng' ma kawuono. To bende en gimoro mwada penjo, adieri mar wach ponono nitiere kanye. Ka koro omenda machalo kamae bende nitiere, kata mai manya bedo ni en gap makama, inyalo buge yo machalo nade mondo mi oganda owach adier ni gima kamae en gino manyalore ni nyalo chop kare weche gi mag somo. Adhi bedo kae kod wendo mabendo seronjo kar kae. Wada mana rango budget makamae kaponono mae paro mas kunde nitiere godo, oganda chomo kama chalo nade. Koro mae e gino mwada rango. Ka koro sani iwacho ni nitiere omenda mantiere kar ka koro nitiere medruok e weche wacho ni capitation grant mane program no mara free primary education ka oromo kamae $964 million mano mantiere kar kanyo maponono idwaro mondo mi weche mag somo gi ochop kare, oganda di chopo kama chalo nade. Nyakora moga jwang'we walore gi kanyo mane modani okelwe giko mag gazet makawuono. Yude thuolo mar somo gazet momori ka yao ye kanyo weche mag osuru, weche mag ohala mopogore mademori time gimoro. Iwacho ni mano bende e gazet makawuono. Jogo duto mochopo kodwa kachiel mondo mi warange gazet ni wachango. Aduogo kae kod twak mokwongo, twak montiere godo mano kotenore kod weche go mag somo. Omenda mar somo ni kanye? Omenda gi kidwaro nyaka mag feeding program be onaneno gi skunde. Kiwacho ni en free secondary education, how free en free? Iwacho ni en free maromo nade? Mano bero darango kinyi makawuono. Ntiere kae kod mano executive secretary mano mar Kupet bade ma Nairobi, mano Moses Mbora, mano Moses Owete. En bende wantiere kod kinyi makawuono. Kidhi mabor, nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar ma ukeu nyaka sango. Warom bang' kinde machuok maka ywe masani. Kaunan kenda pod aduogo mana kodi kaka.